karaka kiwacho ni gin ote modonjo ka wuok kuom jowa mano ka ene studio ma Kisumu ote mar Gordon, ote mar Regan kod machielo mantiere karka wacho ni ero ndie mana jogo ma ong'eyo tiyo weche mag chike gi lose kot gidong mana kanyo jogo ma kwedo nego dar machielo mantiere wacho ni wabunge wa itiyo godo sani en mana mar mondo mi jatend piny Kenya oyud tam mar 2 gino nego beni timeyo machalade en mana kisera e kinde ma intiere ni ote mar Gordon okangi chako godo wakili Ambrose Weda anginya lerno karkae outcome gi kata dwaro madwarore kinde ma winjruok gi bedo en ga instant koso nade sani ka dweche gi poko chopo kata uchielare ne winjruok ni chop kare e kind Raila Odinga kod Ruto oganda rito neno ne odhi chopo kure giwacho ne moya ne pono nok ginene erokamano clear fast pinyo ma wantie ni Nyasaye mano chwe owacho ni owe ni yiero gibidwaro yiero kamidhi yiero kaka gima ni chalo anan gadiera ni Kenya waka bende ng'ato nyalo yiero mondo bedi opposition kata bedi sirkal ana wuondalo duto chakre bang 2007 asebedo ka insist ni Mheshimiwa Raila Odinga nyaka bedi ga lead Joluo odonje sirkal ka koro no odonjo kata odonjo ku Uhuru to koro kone mano gima ber apenjo ujo dalawa opposition makoro jomoko pako ni mwapako ni wabedie onge gima wayudo mwanyalo yude sirkal ok dibed ni malit ni Jomo Kenyatta hayati obero president mutieko moyo biro mutieko kaeto wuda hayati ema donjo detention oko die okia kata kaka tia gasindiro police ke ango katiba umanyieno ene mokwongo tele otele kata Raila gidi poko tele pode wacho ni wan wadong mana nikech justice wago justice oko wabedo oko masami ngado weche mag piny to waonge kage se ngado gikelo noa kore kwa kao kalimbe madongo dongo gigesungo madongo dongo kore wapengo ni marach maber no nego tim kama to gikoni miwauru thuolo sama yiero biro gin mage kao to wano ng'ama lamo ne Jaluo no dongi opposition awacho ni Nyasaye mondo war chunye oganda mara yuoi opposition ose hinyowa miyo a small example ni dara mawuok Nyabondo kadhi nyaka gas na wacho ne president kwa bet wago mbaka wanyiero to luongo Mutava Musyimi. What am I saying? Mutava Musyimi ndalo cha sani ena tandi Minister mar finance bane pogo pesa saja sani ena mbadi atande giri pange bunge toge waje ne mbadi ni ol pesa ka to nikech pesa bende tino ng'eny treasury yiero ni ere mwamiyo priority mana kaka nyalo bedo gi jogope mang'eny ng'ane jagowi in gi gop ng'ane kaka wuonu bio kuonko tiko ni ng'ane to jayanya to kata yudo kabichule sami ng'ane to chunye ler kendo kobiro kata luza ene machule kamane kaka pesa sirkal bidigolo ayie ni wakili Charles gin ginyalo wacho theories podo tin podike ng'eny podo wacho theories to koro theory mochobo makata mna justice koro giwacho ni ging'e justice molo kata Raila Odinga ni an ng'e ni koro tama pinye ni moko kuonde moko nyaka telie gi ngimani bende nyaka wanene wach ni iwuod gimana chalo kama se stand for justice ang'eyo gini ana kwayo oganda Luo ne broad based government manyodonjo ni chal mna kagima the heavens opened keta rigijimo lokora loka janeko losa kama sin moswichi mukeda gi rais makakuru weche tek to en Mombasa loso to president Nairobi muwuok Mheshimiwa Raila ong'iyo mano moneno to president kwa gole to ng'ama donjo ni rigijo kon we utuo kodwa space moweyo ni we wakaw to wakawe within this month 1 year bang budget manyien kosego mambade minister tatande budget ta kama to bunge dhi ikonomera sani michane gi sirkal nyaka chan tichano gi discretion ang'eyo ni joma pengo nikech ok ging'e kaka sirkal tiyo to nitie wajumbe matindo
maparo ni Raila koko chung president ibiro yombogi emomiyo gidwaro ni wadong' opposition wan wadhi pingo wan wako Raila lweny wadhi go lweny malo to gigo lweny malo en mna tich nikech ibiro gologi ka Raila onge otiko kaka yudo to gidonjo. Mheshimiwa my big brother Wakili Orengo bende paro ni ka koro jakom onge to kaw luo bende gogo bagin ema kelo magi taparo ni magi duto kata ka gitimo to bera gima gitim en kik giwe oganda bedo oko e ngaji ahinya. Nitie discretion e sirkal ka mitimo mana ke oko te wacho kuchiegni gi ker igni giduto abet sa studio kama bede ni kigo wangie Kisumu International Airport inene ka ogere yesu nego benie na right to no ogere dalu duto chopo kama discretion ti adwani kia Kisumu kama ringe di to ko Eldoret ka go wangie Eldoret city ne kaka chalo miduog Kisumu mano chake gi wasungu gi waindi ni peto ne walal kure wadwaro bede sirkal wadwaro nyare sirkal wadwange kuno mekane bunde wadwange kuno mekane pesa wadwa loso osiepe wadwa ndiko jowa wadwa timo ma samilaro kom to kidwaro billion piradek to Wakili Charles wacho ni anachunge 100 million iteri account money kikuwa nani mano corruption nitie ga round table misolo ne presidential candidate pesa ntie mesa maduong mibede gi million apar ntie mesa moro million abich ntie moro million adek ntie mago gargaria 100,000 kunde ga ngeni ngato kaka Wakili ko ngeyo nikech onge nia presidential candidate musebede to kata mana Raila bende gi support mine tok pap sama ko dwa ni ori otonglo moro maber manyalo hoya chopa dingwen di beach onge jomunge gini manie motegno mongit ka Professor Tomo Jienda en professor ten ja biashara ten senator ten wakili tung'eyo ineno kaka wechubit omiyo ayu agono ganda luoni wawe ujo wagi otie matin maka gitie kobro peja tandi na tandi to ibedo gine bare gareyo en nango mbade yande ine treasury siemnua aya wanda aya Dr. Raymond Omolo aya oluga en nango to power en ngama ni tok but president mukudu ni mana kaka ne mukudu no uru ni aja duong dara ni wadwaro dara moro wuke tok dala ko dwane chake bange kanegi ne podo kwam koro sani wadwaro ni Mheshimiwa James Wamboranyi kal idhi tikuodo ne atande meraket pesa ka gin nose losi modong mana matin to kuodo ne mbade ne bwana gini wadwa ne bi yao chieng ne siemi e pinyi luo madhe malo madhe kama ndara wa mawuok madhi bodi mukure madwaro daraja pesa mangenja idhi kuodo ni mane kuodo mna kaina serikal to kogo koke toko kate miecho wan gi jomoko makao chebiro tiketo oko koro ene tok dala to go koko onge okno yienu to ene tok dala to nitie manie ot manegotiate gi oche gene mimiyo giga envelopes ngama dwa kelo theory mon gin gi fight for justice gin gi ngeyo ni wan kunegwa kwa dino ndara mogo ji lisasi mane kawa mor wan kasi kunde wopodho e kawa mor wan kwa ba sirkal gi kidi kwa ba president gi kidi e kawa mor ngama no chieno wajo dalo ai ne wan kedo gi moy wan jumathon ka beda gere no kedo gi moy giri moko ne jaduong ma Raila nyono ka to nyono ka kokoro kata Raila gero se yaro pinti yom tinde wabire TV dano yo giweni no yom kamano ok no yom sam gima kiwinji gima mema ida bendo wacho ni gini ler mama mose chandore piny ni maloji e piny luo ka kende piny Kenya ka nyote odwa dhi a struggle for justice struggle for mano ngama ka koni an bende koran dayo tapi megeria kote mar japuonj mar mama mar men piny mar ngama mose neno lit e siasa ne angado nurieko ni gini ber luruka kore ka ngato chung tok koseringo go metoka ne e ring road mogere gi wach sirkal gi ngiyono madhe gwasi kore kichung kore kipingo no wan gi ji morengo wacho kama Wakili ke ango juturo we wuondwa manumu kik wuond motuo ma wadagi kendo kwa biyen ero kamano Wakili Ambrose Weda ka mano kaka wach mari mugi koso te wach machelo midatiyo kodoga ndalo kiny makawuono wach na mogik akwayo ganda luo wang'eyo ni wayawo sikul juma manyien
ikuru nyithindogo adwa nuloso kodgi maber ujiom na chunygi kike kuong nyathi kadhi ina ng'eyo ni dhigo koko dhi timo ang'o ijiom na nyathi sama nyathi wuok to go chonge piny ilemone ok ochundi bed ng'ama okuo kata jakrisi lemo ne Nyasaye otelni odhini mbele kionge gi school fees tidhi gi nyathi tiloso gi japuonj ikone japuonj wena nyathini kama pod nyocha puro nianga moro ibiro beto achulo tindiko piny waketuru sikul mbele mogik kaw Yesu wuothgo atonga mar Yesu yot molo mar pinyni wuothgo to walemo ne jotendwa to walemo ne pinywa ni to watiyo matek ajabu biro neno ojago jijek erokamano Cleophas Nyasaye ku bed kodi to bed go ganda luo to bed gi jo Kenya to bed gi jo Afrika jo kopere duto unu bende wapamo ne Nyasaye e ngima mar pop onind gi kwe wanarom chieng' duok Yesu Kristo. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda kiki wuog podi